Obila ma Bungoma ogeng'o ne jal moro ma jahigni 41 ma ikoni nonego min-gi ma jahigni 70 e gweng' ma Sang'alo e kar chung' od bura ma Kandui. Koyango wachno, jatend obila ma Bungoma South Rogers Bosire okoni jalno ma ichich ni kod dang'ni mar paro nyocha ne omaki juma mokalo kane pok familia mare okwayo mondo migigo gidhi githiedhe gi yedhe mag nyaluo. Eka koro bang'e nyocha nolokore kendo goyo min-gi monego. Jatend obila no kwayo jopiny mondo yaw chunygi e kinde ma gin kod dang'ni mar paro mondo konygi kapok tho owuok. Yesterday from one of my police stations in Sang'aro, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akapomua nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani, if is a danger to the community, we restrain him. The community requested arudi waende kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once, mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitipiwa, is in our cells. We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno yeye nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that, but it is our wish that watu wajaribu ku-open up, watu wajaribu kukaripia sisi, watu waende mikutano maparasa ya machiefs na tuweze kushare.